kachiel kabiro kadho wath mano ma Mombasa. Chenro mopogore opogore matimore kar kanyo. Wada ni watieke, koro ka watieke wada mana mondo wayud wach mogik. Geno nitiere kar kanye, ketho mwandu kik bedi e ywak ma oganda nitie go kacha mathoth ahinya. Odiochieng' ma kiny kirito odiochieng' ma Sabasaba. Wach mari mogik, Boaz Oruka, bo dakika achiel ikona ka ni koro wasekawo Erokamano. sa momiyo ose Erokamano. Apani jo Kenya owuoyo maber kendo gimedo wuoyo maber nikech kiny en odiochieng' mar wuoyo, en mar twak. Omiyo twak mosechakore ni omed dhi mbele. Mar ariyo, kik gibed gi kendo ikoni uoga kata ng'ikruok nikech gik ng'eny gik ma gitemo wacho ka giwacho ni kiny kik waket koko moro manyalo ketho mwandu ji kata ngima ng'ato. Mago duto king'iyo pend chik ma wan go ma kawuono ni nitiere kaka pend chikno oketo ratiro mabiro rito mago. Omiyo ogul mama kata polis kabiro mondo mi ong'i ni kwe nyaka bedi. Kik gibi ka gidwa ni mondo mi giketh ratiro mag dhano kaka noseketi e katiba. King'iyo kipengele mar 36 ginyalo assemble, ginyalo bedo kamoro amora mondo gitwak. Kipengele mar 37 inyalo yudo ka ginyalo wuotho kata ging'anyo e yo moro amora ka gin peaceful kendo onge gima giting'o mag gik moko manyalo ketho ngima. Kendo gin gi ginyalo bedo kata ka giwacho ni gin josiasa kata e kit siasa ma gihero. Mano kipengele margi mar 38. Iyudo ka gigi duto te jo Kenya ng'anyo ma gisebedo ka ging'anyo ema nomiyo gigi ochopo ma koro giketo e pend chik. Kik gibedie ka koro gin gi to kendo. Nikech aneno ka Oloo Gor ma Homa Bay temo gedo mana e gik maricho manyalo kethore. To gik maricho makethore go onge ng'ama wuok e ode kopango ni an kawuono adhi beto ng'ane mondo mi anege. Hapana. Iyudo ka ng'enyne jok mosebedo ka wuok kadhi ng'anyo iyudo ka samoro polise ema oor ni mondo mi odhi oketh ng'anyono. Moko bende kuomgi kata kung'iyo kuwinjo wach mane ndalo moko Sonko owacho, okoni giketo kata geche moko ma bende oti ma ok ber kato giketo rangi kato giketo mach ka koro jong'anyo osechopo machiegni mondo mi one ni jong'anyo ka ema ketho. Koro onego bed ni wengegi bedo ka wenge otenga ma giriek kendo gineno mabor. Omiyo jok manyalo bedo ni dhi ketho ng'anyo ma kiny ema gigolo oko. To ng'anyo to en ratiro mar ja Kenya kendo en ratiro ma ka gimoro hinye to onyalo ting'o duonde mondo mi duonde no kik duok piny kaka ndalo mane pok Sabasaba obedo. Omiyo I wish every Kenyan a good Sabasaba day nikech Sabasaba no ose transform Kenya. Erokamano ahinya.